Jokanyo kaachiel gi jotugo matugo tuke mag darts kendo wuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya koro kwayo sirikal mamalo gi mago mag counties mondo mi osir lwedo tukegi mana kaka gisiro tuke mamoko. Kane giwuoyo ma Nyahururu kama riwruok matayo tukegi nobagi tuke mag darts gwenge mag masawa. Jotugo go olero ni mbii mar tugono osethir gi tuke mamoko kaka mano mar pool kata mano mar riwruok mar darts temo manyalore mar mondo mi gine ni tugono otuge counties go. Jakom riwruogno Sam Twitter olero ni kinde ochopo mar puonjo tugo e skunde kama nyalo miyo nyithindo thuolo mar ng'eyo tugoni kapod gitindo. Tumeona imekuwa kama inaleta pesa. Hivi majuzi jana ilikuwa na finals ya World Cup. Na yule alishinda alipata zaidi ya milioni za Kenya 147. Kama alikuwa Mkenya, hiyo pesa tungekuwa nazo. Na ndio tunasema tuchukue hii mchezo kwa maanani kwa sababu itatusaidia na itasaidia